OIMORE kamora moro maintiere machiegni e weche manyien mago mag sadeko tieno ngesone akaka uono bange kanyero e chenwa mar mine wacho bobedo ka wang'iyo gima budget ma hiko menda ma higani kanyakla kod higa manyien nitiere godo ber mane manitiere kanyakla kod pek mane ma in koda an kaka jochulo suru biro bedo ka winjo e budget ne bedo kanyero koda jalony marwa ma bendo biro twak godo e chenro mano mar mine wacho bange e chenoni katika mano magi weche mabende wamiyo pek. Serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu, lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Kweth Azimio pod oramo ni biro luongo ng'anyo mar kwedo chik mar omenda e sama jakom kamiti mar omenda to wacho ni Azimio wuondo jo Kenya. Wegorak mabandho tend county ma Homa Bay koro idwani ochwal ripodegi mondo tim nonro kapok ochulgi. Mayudo kataka one cleanups to think that we are mad people. To gima timo okni one mad, but we are trying to make our environment clean. Esigana makende kawuono warango ting ma nyithindo nigo e rito aluora. Mashigni nyinga jailieta jaloko marwa ena Belinda Adhiambo ka wechegi iluoko kalo e YouTube page marwa Ramogi TV parkanya ni abeni nyalo luoko kalo Facebook page mara jailieta kanyakla kod Twitter @nyarlieta. Ote machuok bendi chwalo noa mano elai marwa mar Ario Adek au Chiela nono. Kawachako to jakom committee mar odbura mar omenda Kuria Kimani oseyo riwruok mar Azimio kuom tiyo gi peo mar gero udi mar nyasani e kwedo paro mar omenda ma higani. Kimani wacho ni nitiere fundi mag paro mar chik makamano mabeyo kendo chayo Azimio kuom kwedo paro mar chik no duto. Kaka jafomo marwa Chris Owino leronwa nitiere geno ni committee no nyalo loko chung mare e wi moko kuom fundi mag finance bill motelo ne pedhe e odbura juma manyien. Ranyisi makende ni piny owacho dhi loko chung mare motegno ewi moko kuom fundni mag paro mar chik mar omenda mar 2023, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani oyango ni gidhi miyo luoro pach jopiny ewi paro mar omenda mar 2023 motelo ne chwale e nyim od bura e juma manyien. I want to assure Kenya that the views that you've raised to us, we're not taking that for granted. And let us stop reducing this to making it a housing bill. It's a finance bill. Paro market gimano benene ogol kod jakom komiti mar odbura mochung ne loso budget ndindi nyoro mane loso kod jofwamb weche e kinde nyasi mar chiwo basari ni jopuonjre e kar chung odbura mare Makiharu. Our president is a very consultative leader. He is a leader who's listened to everyone. We have had public participation ongoing in Kenya for the last 2 weeks. Even us coming to where we lead or where we serve, it is one way of public participation. And I am sure the leader of the finance committee, who is Kimani Kuria, is doing everything possible to make sure that we continue to incorporate the opinions of Kenyans kwa sababu hawa ndio wadosi. Kuria wacho ni kopogore kod ng'ado atamalo 3 mag osara mag jotij piny owacho e siro chenro mag gero udi, paro mar omenda mar 2023 nigi fundni moko maonge ywarok kendo sayo riwruok mar Azimio kuom kwedo finance bill duto. Let us stop reducing this to making it a housing bill. It's a finance bill. And every clause there in that bill, in that 157-page document, every clause matters. Kaluwore kod Kuria Kimani, onge tiende kwedo paro mar omenda duto nikech jod bura biro goyo ombulu ewi fundni duto mag finance bill
kendo wito oko fuondni ma ok gimorgo. The voting is not by the whole bill, it's clause by clause. If you think you disagree by a particular clause, you can vote no to that particular clause. But there are so many issues on this bill that has even not had any contestation. Like none. There are very many clauses that we have not received any memoranda from the public opposing it. Mana kaka jotelo mamoko mag Kenya Kwanza, Kimani oluwo ni piny owacho nyalo mana chwalo chenro mag dongruok kokalo kuom osuru mag jopiny, gino ma omiyo jo od bura onego ser lwedo finance bill. We are really looking forward to expanding our tax base and ensuring that we raise additional revenue, because Kenyans have really agreed that we cannot afford to continue to borrow. We have to really generate our revenues. Riwruok mar Azimio kata kamano okwedo chenro moro amora mar chwalo lokruok ewi paro makamano, ka ginyiso jo od bura margi mondo okwed paro makamano e od bura. Komiti mar Kuria Kimani dhi nyime kondiko ripot margi e boma ma Naivasha motelo ne chwale e nyim od bura chieng' tich ariyo juma manyien. Kata riwruok mar Azimio osingo mar kwedo parono e od bura, kweth mar Kenya Kwanza ne gigeno ni finance bill dhi kadho kaluwore kod kwan gi e od bura. Kenya Kwanza nigi jo od bura 179 ka ipimo kod jo od bura 157 mag riwruok mar Azimio. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga omako chung' motegno ni gibiro kwedo paro mar chik mar omenda ma piny owacho okelo. Raila wacho ni jo Kenya kale ngima matek kaluwore gi pek mar ngima gie kindeni. Kowacho ni poni okadh parono, Kenya biro yudore kama tek mokalo. Raila eloso kane oyuoro e ik mar owadgi josiasa Dr. Mukisa Kitui e gweng' ma Mbakalo kar chung' od bura ma Tongaren. Sema poleni pia jamii ya mashemeji. Tunashukuru yale ndo ametutendea urafiki. Nachukua fursa hii pia kuwasilisha rambirambi. Ninataka niangalie Ruto kwa macho nimwambie I will vote no na hakuna mahali panipeleka. Sawa. Hii mambo ya Ruto kutishatisha wabunge. I'm elected by the people of Kenya. I enjoy the same sovereign power delegated to me, just the way you are enjoying the same sovereign power delegated you by the people of Kenya. Ukitafakari kama kitu ni kizuri lakini mazingira haiwezi kuboresha uzifanye, unasema nitaahirisha. Lakini ukiona mtu amesema I want housing, you will pay tax, spend. Naomba Mungu nipate hiyo tax. A clever person thinks again, and this is what people are saying. Ukifanya kama ni pekani unajua. Pengine tulisoma kuliko hapo, lakini tunajinyenyekeza kusema maybe we are wrong, let's think again. Sasa kama kuna mjumbe hajasikia ujumbe wenu kutoka hapa kwa ground, ama asikie naenda kuuze apige kura tofauti na yako, wewe ndio una kiboko ya kuchapa yeye kama amekosa. Kuliama mandogo. Ukilipa hata insurance ni na kampuni wanataka kuweka uchuru yake. Maisha itakuwa gumu sana kwa wananchi. Ndio tumwambia jamaa waacheni kuongeza hii gharama ya maisha. Sio? Sinyi mnaunga mkono. Tunaunga mkono. Ya diponde. Niwaambia hawa kwamba ponda ya Kenya imechoka. Na Kenya wana uwezo wa kukataa. Ni dhi chuno riwruok mar Azimio odhi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani, kowacho ni ogibiling ka uchumi mar piny Kenya medo lwar. Kalonzo ne wuoyo e liela mabendo mako gavana machon ma Nairobi Mike Sonko. Ka Sonko korka kore owacho ni ng'anyo okrach teknijo Azimio otime e yor kwe. Kalonzo bende nopuoyo ute fwambo kuom menyo ler ewi parono mar chik masani medo kelo liet e kind oganda jo Kenya. Ambao unakaribia kuingia Kenya hii. Na ushuru sisi kama wanaazimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza na kwingineko duniani kote. Serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu. Lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Maana sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi.
Attorney General Justice Muturi wacho ni sukari mabandia no kod udi ji ataro mar chendo mane ochiwo ne duol masolo usuru Kenya Revenue Authority. Obok mane orne ute fwambo odiochieng' achiel tok jatatije makojolo e duol marango rang'iny mar mwandu pachoka KEBS Estangari onyiso od bura mamalo ni duol marango ler mar aluora manonema duol mar KRA kod apis mar Attorney General emanong'eyo kaka sukari mabandia ochope dukni kod udi mapachoka. Attorney General wacho ni apise nochiwo mana paro e wi chenro mar ketho sukari no. Sifros Okinda lerono mathoth. Amano chope dukni moko e pachoka koro tindo rodonjo ya pisi mar Attorney General ma pachoka. Aput manono ndach sukari ni maneriko nego lok ethanol ne dwaro lere wi tudruok mar apisi mar Attorney General kod sukari ni. E oboke mare apisi mar Attorney General olero ni motelo ne oteni apise no yudo ote mowuok e duol masolo suru mano KRA tarik 14 dwe mar 12 higa mar 2022 mane dwaro mondo chiwnegi paro e yor chik ewi ketho sukari motimo kwiri ahinya ewi wach mar use ne kambi moyiedhi ne ketho mwandu makamano mondo kony KRA yudo suru mijuogo mwandu madonje pachoka. Attorney General bende odhi mbele chiwo wach ewi okang' manokao tok yudo ote makamano kowacho ni luongo romo kod duol masoro suru kod duol marango rang'iny mar mwandu mano mar KEBS mondo gitwak ewi wachni. Kalore kod romo no, apisi mar Attorney General wacho ni nonyiso KRA kod KEBS ni chik opuodho okang' mane gikao mar uso sukari mabandia no mondo oloke ethanol. Apis ni bende noyiere paro gi KRA mar yudo suru mijuogo mwandu madonje pachoka kuom sukari mabandia no. Kalore ni sukari no noyie mondo donje pachoka kata obedo ni koro ne itiyo kode yo machielo mar loso ethanol. Bedo ni onge chik maler matayo chenro mar ketho mwandu mokwedi, Attorney General nochiwo paro ne KEBS kod KRA mondo obed kamoro achiel olos chik mabiro tayo chenro makamano e kinde mabiro. Maok tin ne achije aboro mosendhi bende ewi sukari mabandia ni nowe thuolo kirito nonro matut. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bad migao mar omenda e piny owacho ma Homa Bay onyiso weg orak kod jochiw mwandu mamoko kata suppliers mabandho county no omenda mondo otero bok duto manyiso ni gowi magibandho kod kit tije manegi timo. Kokale oboke ma oketie kogno gi jatend migao mochung'ne omenda e county no Solomon Obiero, weg orak go kod jochiw mwandu owinjore ochwal oboke go gi nondo duto ma idwaro mondo mikol igi gi aput manochuogi mar nono wach gope mapoko chul. Weg orak go idhi dwar ni ochiw ler manyiso ni en adier ni gibandho county no omenda kuom tije magisetiyo. Apisa maduong' e migao mar omenda owinjore oyud ripode go kapod okadho tarik 15 mano mar dweni. E dwe mar adek higani, gavana ma county no Gladys Wanga nochugo aput moro moyiedhe mar nono rekod duto mag gope mapoko chul kod county ma Homa Bay. Ji ariyo osewito ngimagi nikech muoch mar nyaldiema e county ma Mombasa kama heo ji 80 pod yudo thieth. Midhiero no koro omiyo sirkal ma Mombasa ochako chenro mar puonjo jopiny e wi ritruok kaka yo mar geng'o landruok mar tuono. Chenro no ma otisi ni Mombasa Care geto chopo e wards 30 mag county no. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir wacho ni chenro mar thieth ma onge chudo biro chakore juma manyien kendo jopiny biro yudo thieth ka nyithindo mahigi tine 5 idhi mi thuolo no ero mokwongo. Thank you very much. Na hii ni ili kuweza kupunguza msongamano wa watu ambao wanajaribu kuingia katika hospitali kuu ya Coast General. Coast General ideally ni a referral hospital, ni sehemu ambayo kama kuna jambo la matibabu yoyote ndo watu wanaenda pale. Na pia vile vile kuanzia tarehe 17 June, hii ni orodha ambayo kwamba itaendelea hadi tarehe 27 June. Tutafanya medical camps tuliahidi katika sehemu zote za Mombasa.
Tutakuwa na medical camps 30. Agikanyo bende wakao godo yueyo wa mokwongo chendo ni mar weche manyien mag OIMORE. Kamana inya Martino chieng lago kawuok Ruea Kisumu East iwacho ni poda kete mana Ramogi kentiere gi iwacho ni ntiere gi mama ni mano kanyo min Nora. Eunice kawuok Kisumu iwacho ni neno Ramogi maler gi nyaminu Dion kanyakla kod Efi Evans Jasigomre aneno makare kabisa kantiere Kariobangi South Nairobi bende iwacho kanyero ni mosi cholo ne Danu Lucio Tieno. Ramogi TV haro na tela piny tek mana ka Katarina koso Katerina ero kamana hinya onge ni Kiswahili ma Kiswahili wage kanyero kamana hinya kuom ote mari komo mamoko go eko mabende medo donjoro kende kikidhi mabor ka waduogo to wantiere koda cheno marwa mano mar bene wacho kaka ne wacho wang'iyo gima budget ma hikomenda ni kod hikomenda kata higa manyien bende otingo mano bang kinde macho kikidhi mabor. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. Is this secret? We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Ukifika kwa hiyo show ya Thunder More ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through thum. Kamano. Yawajo wadu maton di soreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor. Ngesu kangesu sangwen otieno. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV.
wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kagie kinde ni wantiere e chenro marwa mano mar ngeso ka ngeso mar mine wacho kawuono mana kaka nasingo kawuono wang'iyo wago wang'wa e budget mabende ibiro som e juma manyien. Budget ni oting'o ang'o to ang'o gini mabende dhi hinyi kaka jachul osuru to bende ber mane mabende idhi yudo. Mana matin kapok wachako twak marwa dwani mondo wang'i moko kuom gigo mabende nitiere budget nikech nitiere weche mang'eny kabisa. Mokwongo kabisa kawang'iyo budget mano ma higani en ni omako kwan omenda madirom duto trilion 3.6 duto te. Mendi en medruok mano maromo bilion 252 mano kopim kod budget mano ma higa mokalo mano ma higa 2022 2023. Kuoma budget ni duto te counties dhi yudo kwan omenda maromo bilion 385 kabende KRA owinjo bed ni choko osuru mano madirom trilion 3 duto te. Mago kanyero e omenda kaka ing'iyo. Kabende kawadhi nyime e moko kuoma gigo mabende nitiere en kanyo ni duol mar obila kata National Police Service Commission opogre kanyero kata dhi yudo pok omenda maromo bilion 3.2 ka ahinya pesani en mano mar ndiko askeche madirom obila 1015 kopogore kod obila jogo eko kata jopuonj mano kokale Teacher Service Commission bende oketne gi bilion 2.3 ma bende onjo bende gindiko godo jopuonj 30,000 kadhi malo kanyero. Mendi bende oting'o medo lemo jopuonje mopogore opogore. Posta Kenya e bende omiye maromo pesa maromo milion 500 mendi mano mar chulo osach jotije mage. Kadoho mapacho kendi bende omi milion 400 matimo chenro maka kod kacha. Jachapo boke mano mar sirkal oketne kanyero maromo milion 500 ka bende mendie ging'iyo ni mondo gilok goyo chapa oboke mag piny owacho mondo odonje lony manyasani. Waparo kanyero ni ywaro kosebedo ahinya mago oboke kaka mago mano ma passport ma bende iwacho ni pod omoko kaluwore koda mashinde machon ma itiyo godo ka bende koro sani idwaro mondo okel masinde manyasani emomiyo oketne gi kanyero maromo milion 500. Kawawuok kanyo wadhi kanyero e weche mag jiwo dongruok kembe e gwenge mano mabende piny owacho luongo ni One Village One Product mabende oketne maromo milion 600. Tieko gero chirni manyasani wanyaparo ni nitiere chirni e kor gwenge kata counties mopogore opogore moko kuomgi nochung' kaluwore koda nok mar omenda ka bende sani osechiw omenda maromo bilion 3 mondo ong'eni otiek gero chirni go duto. Ka bende kawatieko en ni omenda mar jolo nengo mar oduma kata maize subsidy ma bende noseketi to chudo ne pok otieki. Koro oket kanyero maromo milion 500 mar konyo e tieko chudo makamano. Maendi mana moko kuoma gigo mantiere e budget no ka bende wadhi medo kole matut e chenro niendi mano mar mine wacho.
Mana kaka inene kanyo en budget maduong' kabisa mabende podo omedo ting'o gik mang'eny kendo odhuro kabisa. Kabende mantiere gode studio kendie en jalony weche mag uchumi CPA Ann Komira mabende dwaro ni mondo okonywa nono kata kolo gino mantiere e budget ma higa ni. OIMORE machiegni mar bedo kodwa kae. Adokero kamano. Ineno mana moko kuom gigo mabende omeny e budget ni. Ang'eni okomako gimoro amora, to kaka menyo matin kanyiro inya wacho ang'o ewi budget ma higa ni? Budget ma higa ni anya wacho ni en malo. Kata gidho diero giwacho ni ambitious. En budget ma onego bed ni nikech gichemo mede ahinya, kata kirango kaka gipango ni gidwaro choko pa gichoko go. Yudo ka omedne KRA target gi atamalo 17. To kawaida ineno kata ka ji odongre, to atamalo mosebedo bang' higni mokalo bedo go atamalo 10. Koro yudo ka gikete yo mamalo en lek mag gombo ni mondo ka de wanya chopo kanyo en mani kaka wanya chopo kanyo ma koro pod wakia. Mano ema bende nadhi kele penjo machielo nito ere kaka gidhi chopo atamalo 17 trilion 3 en pesa mang'eny kabisa. Ere kaka gidhi yude? En pesa mang'eny nikech kirango kata gitere trilion 3 to manyocha gichoko sani en giboro trilion 2. Tiende ni gichore malo, to kichak range e budget kanyo yudo ka kata trilion 3 no ok e budget en trilion 3 gi point 6. Tiende ni e wiye kanyo kaka gipange ke malo magikia kumodhi yaeno, to pod kaka wapango dwa tiyo to pod ni malo ma waketo nyaka kaka wadwa hole iye kanyo. Koro en gimoro mabet tek nikech onego bed ni gikete to giketo budget maromore gi gima gipango ni gidwa tiyo go. Koro kata karemo bede to gidhi holo. Bedo yot mondo koro gibug. Yes, gibug kuma rem nitiere. Tiyudo ka gipange ni rem bede tayari gin go gisepango ka gidhi keto. Koro tiende ni gima nyalo timore kok gidhi gichoke kaka gidwaro to pod gitiyo gi pesa kaka gipango. To tiende ni holo ema dhi medore nikech gidhi holo mang'eny mondo bug kanyo. Nikech ing'eni bende gisewacho ni gino gidwa wach mar holo pesa nie makoro keto Kenya e gowi mathoth ma bende nyiso ni idwa choke koa kuomwa wan kaka jo Kenya. Waneno ntiere weche kaka mago mag iluongo ni oro pesa kokalo simbe, mobile money transfer ma bende omedne, kata giwacho ni mano mar bengi chwalo pesa koa e bengi achiel kadhi machielo to gidwoko ne osuru. Mak mana ni mar simu bende ji mathoth timo to mede ni malo. Mendi di bedni achiel kuom yore ma bende gidwaro chopo go lek gicha. Lek gino taparo ni gibiro gi yore mang'eny, yo mora mora ma menyo ji kumora mora ma gitemo go mondo gichop godo lek gino. To lek ing'eni nyalo mana chopo kimiyo ji teko mar tiyo mondo ka gibed gi pesa no, nikech kata sim kimenyo ta onge pesa ma ore sim, onge gimidhi yudo kanyo. Kata kiketo ni ka iketo sim tioro ka oro pesa gi sim eka kori dwa wacho ni medo na mondo bed mang'eny. Ting'e ni gibro ketho nikech ji nyocha osechako donje wach mar ICT ma koro weche mag tiyo gi pesa mar cash ni koro ncha waweyo. To koro ka joneno ni manyo yo midwa menyo gigo ing'e ni ng'ato be kiluwa ahinya ber kiluwa ng'ato tiwe ni thuolo matin moparo go. To kiluwa ahinya tibedo ka koro ji pach gi kendo chako dok e paro moro machien mane wan go cha. Nikech koro pesa bodwa ni mondo abo mani otamba kaka one ng'ama chielo mondo kika ore mondo kikato ne nan gi pesa. E budget kendie Ann ing'iyo ng'enyne ni to odwa hinya nade to ber mane ma bende odwa kelonwa. Kapok wadhi e ber mondo koro wang' waum godo, ere kaka budget ni dhi hinyo japiny? Okay, budget. E yore mage? Budget dwa hinyo ji mang'eny kata jopiny kende nikech kiyudo kirango tineno ka omede kumora mora nikech omede kata king'ama tiyo to med nyaka NHIF monego bed ni igolo cha. To NHIF ma bende pod nitiere gi songa ka gi kacha. Nitie songa ka gi kacha. To kata ndalo mane nikech mokuogo chon NHIF tenga siling 320 to ema ne gichore mochopo kuma koro ng'ama ne chulo mang'eny ne chulo 1,700. To koro ka gise chore kamano to ne wawe ni weche thieth dhi bet maber. To nochakore ko bet maber matin kaeto odogo chung. Maber nitie kuma ne waneno ka kata CSR kondiko kumoro ni koro sani kin gi kad cha dhi gi osiptal to kaka ikonyori koro dhi tami nikech gope mosebedo osiptande jo NHIF ok chul.
Koro sadi kata ka gimede to gimede ameda mang'eny kabisa nikech giwacho ni giduoke piny ni siling 300 ne jok ma onge uwezo. Tiyudo ka kendo giketo categories mopogore opogore. Giwacho ni ng'ama onge tich to chula 1,000. Odwa golo kanye. To iwacho ni onge tich to chula 1,000 to kawaida sani nitiere categories 2. Ng'ama tiyo gi ng'ama ok ti, ko kititi golo 500. To koro sani oket jomok ti gi oket gi category mopogore opogore. Owach ni kindikori tich iwuon to nego bed ni wacho ni yuto na en rom nade ti bende igolo atamalo 2.7 cha nukta 7 cha to jok matiyo be omed gi kamano. Koro ing'eni kirango mano tiyudo ka eyude kuom yuto ni duto ok ni kose ng'ad moko. Koro tiende ni mano bing'eni medre tax cha direct. Aye to koro kendo nitie magimedo nyaka mar udi mar ginene atamalo 3 ni. Koro kichaki medo mano to tayari wachulo tax atamalo 30. Koro ing'eni dhi kimedo mago yudo ka mago tayari osekawo chopo buna chiegni chopo kata 40. Koro kiluwo mago tiyudo ka ng'ama tiyo cha osemaye mang'eny ming'ado madhi e lwet sirkal koro ng'eny. To ber ka seche modhi kamano dhi mang'eny to be nitie gik moko maduogo ne chien koro oyudo kuom sirkal. Sirkal nitie gik matimone makoro owacho ni bajeta timo kian to nikech koro kete uniformity. Koro abe koro kae tiyo dok na piny. Koro igeni kata kwatemo iwinjo kata ka giwacho ng'enyne ni pinje maoko chulo kama lakini ok ineno kirako ka wadak e Kenya ka ok inya pimo gi pinje moko ka. Koro chulo to kwadagi lakini onego bed ni kwachulo to waneno gima pesa ni no timo. Ineno kama ichule mang'eny to gik moko te to pod itimo kendi kin. Kata kamana awinjo kawuono ka jatend migawo mar thieth owacho ni koro osiptende osechul pesa mar NHIF. Ing'eni wacho bende gi sirkal ni wacho pogore gi gimidhi yude ground. Iwacho ni ground yudo ka weche koro opogore. Nitiere ber mamoko, nitiere kuma bende nigo wach mar gas mabeche yot. Taneno ka e budget giwacho ni koro kose kadh budget to gas mabeche yot bende koro dhi chako tiyo pacho kendi. Reality mare chalo nade? Wach gas mabeche yot di koro nitie kako bagowa nikech okwongo nwang'e ni gas kuone mabeche dhi bet mayot. To kwalure gi wuoyo mwasebet kwa winjo kodgi kocha. Nitie chieng' moro mana winjo ka ker wuone mawacho ni nok giwacho ni gas ne giwacho ni mtungi. Koro pok ang'eyo ni ne giwacho ni mtungi to kose ne giwacho ni gas. To kata kowacho ni beche dhi bedo mayot nikech gidhi golo VAT. To VAT ka gigolo ing'eni tiende ni nitie VAT ma pod ginyiewo mag gik machielo. Koro tiende ni kech koro ka VAT oket ni koro onge cho ma kisungu wacho ni exempt. To tiende ni koro wach VAT oge kanyo. Koro tiende ni gibe VAT moko magiyudo ma iluongo ni input VAT ka. Oge ka gidhi claim gi. To tiende ni gidhi pass gi over to the gidhi pass gi over to customer. Koro customer mani igole kamoro achiel ticha kisoe kama achiel. Kae kidogi rango kendo nengo gik moko mabo medre koni gi kocha kaka komed kata petrol. Tini ng'ama nigi gas ni dongi be idhi nyiewe gi petrol iluwo kode ndara. Koro ka nengo go pod omedre koro kane ka mano to dhi konyo wa ahinya to ng'ama thagore maonge kata chiemo to gas no ing'e nok ochune. Nitiere wach machielo kech bende inyisa ni sawa dhi ka gima rumo. Ka giwacho ni nitiere sectors 9 ma bende koro giwacho ni giketo ne bilion 26.7 mondo ng'i ane kaka iting'o gi malo. Achiel kuom gin mar lewni, nitiere moro mar modhi mitiyo godo mag tedo, mar leather, pur mar mchele, pur mar chai kanyakla kod weche mag fisheries. Mendi sama koro giwacho ni gidwaro jiwo weche mag value chain. Kinyalo mana lere ne japiny mondo owinjane. Inyiso nang'o? Ka giwacho ni wach value chain tiende ni gidwaro keto obede yo moriere. Kaka ng'ama wach ni ng'ama puro kata ka gin gige lopo ma iwacho ni fisheries go. Yo ma igolo godo gino e puotho kata kigolo rech no kaka igole go e pi. Ini wuoni jalupo gi kako chopo ne customer ng'ami dhi uso ni. Nikech iyudo ka aparo ni kanyo gitemo wacho ni jok ma golo gik moko kata kin japur to kitambo chop ni customer. Ji mang'eny mabire kore kar kae ma watokelezea jo broker. Ni wane ma wagole kar wan makawe kama.
tiyudo ka wuon ng'ama ne japiny cha wuon ohinyore. Koro aparo ni gidwa wacho ni gidwa keto yo moriere ma japinyno nyalo yudo kaka ochopore gi customer yo moriere ma jok ma broker mang'eny katikati ka gionge, koro maybe nya duoko nengo piny to gibe ginya yuto maber. Ma bende biro konyero kamano nikech kang'iyo weche mag lupo go bende koro giwacho ni gidhi keto tax ne rech ma bende donjo koa e pinje maoko. Wasebedo ka waywak ne rech ma piny mar China ma bende ne wawacho ni hinyo chiro kendo hinyo jolupo. Dibed ni men wach maber ne jolupo ma pacho ka kata johala. Ka ginyalo keto tax to tiende ni nengo gi dhi malo. Nengo kodhi malo to koro ng'ama ne golo mare Kenya kae e nam wuon. Koro nyayudo kaka uso. En mana ni gima koro bet pod tek en ni ing'eni nengo rech to ji wacho ni nengo ne tek ga kawaida. Emo mineno ka gidhi ga moko gi. Koro akia gima ginyalo timo mondo rech wuon obed mang'eny, mondo obed ni kech sami wacho idwa konyo jalupo to nego bed ni konyo mwananchi be machamo rech no. Tiyudo ka nengo rech no tayari osedhi malo, mwananchi ma kawaida ok dhi nyale. Tiyudo ka kawaida be kendo oseng'adi gi pes gi kuonde mora mora. Koro ineno ka dhano nigi stress mang'eny ma koro wigi gine to ginya kata chiemo be maber. Mano ni kare kabisa. Ero kamano ahinya. Sawa bende neno ka ochope giko mana wach ni mogik ewi budget ni ka sama waketo wang'wa e budget ma bende somo tich ang'wen juma manyien. Gima nyalo wacho mogik en ni budget en kaka lek, to ka lek ni ok giyudo kaka giyudo pesa magipango magidwa tiyogo ni, to tende ni bro chuno gi ni mondo koro giduok chien gik mane gidwaro timo gi gigi. Ma bro chuno gi ni koro gikal gimiluongo ni supplementary budget. Koro gima nyalo wacho ka nitie jok moket ni budget miyudo ka omed nigo ni mala ahinya, to inyalo mor matin to ka ahinya nikech ng'eni ji to mor koket ni gin gi budget maduong'. Warita ne wane kaka kuma pesa dwa wuoke. Kaka gidwa dhi kode to walema ne wane ka maybe samoro gipango maber ka pango no dhi konyowa. To ka gineno ka gino dwa hinyo ji kuonde moko matek ahinya kaka kuonde wachudi ma idwa ng'adgi, to nego ginon to wach NHIF be ka gikawo to nego bed ni gineno ka giloso wach thieth e yo moriere, nikech koro kaka ji bro kawo insurance ma private jalo tamogi nikech pesa chama pod ing'adogi. Mane gima nya wacho. Ero kamano ahinya. Mano kanyero sipie Ana Komira, mano jalony e weche mag uchumi ma bende watwak godo ka wang'iyo kata wanono budget mano ma higa ni. Kik idhi mabor, pod waduogo gi mathoth e weche manyien ma OIMORE. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo, wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa.
Ne jopur duto ma Siaya, Avepo Enterprises komakore gi migawo mar Agriculture Siaya County kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae en nyisruok maduong' mar lony manyasani mar pur mar bando makelo kaachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei kaunti ma Siaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm mayudore pap Boro, Alego Sub County, Siaya County, tarik 8 dwe mar 6 higani endi. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Chupa timau ang'odong'. Ka isetiyo kod chupa mar jwala, iwite kosirese. Mae penjo ma nyathi moro manyako chwalo ne oganda ma oketo maino e chenro mar loko taka jwala mwandu. Millicent Adhiambo nolimo Shali Akinyi mabende oseyudo osimbo kuom kedo ne alwora kendo miyo waler e wi chenro mar awerano oketo mar reso alwora. Shali en nyako mohero gik matimo gi environment conservation. En gi higni 13 to en jadusruok, en jalit alwora, rit alwora, to en jata chenro ma tugonge na Shali e YouTube. To nachako hero gik matimo gi environment conservation kanan gi higni 8. Nyithindo kata mana joma dongo oheroga madho soda kata pi. E kinde nyasi, bang' nyasi, to chupe jadonga ka chido alwora. Omiyo nyathi ma jahigni 13 makedo ne rito alwora, Shali Akinyi, okawo okang' mar loko taka mag jwala mwandu. Gikawo chupe mowiti kendo gitiyo kodgi e loso mwandu mag dusruok, obed mirwako e del kata ma iketo e ot. Shali wacho ni more ka omiyo taka tije manyien. To analoso gik mapogore ka flower vases, aloso bracelets, kata sling bags aloso gi plastic, aloso kata water jug gi plastic. To be an ahero loso gik moko kata gi plastic nikech you have fun. Ase uso gika mang'eny. To my first product na uso kana the environmental conference manentie Nairobi. Shali en nyathi manyako madhiga e piem mag dusruok, omiyo en gi nyadhi ka oloso gige dusruok e sama bende oreso alwora. An ka jadusruok akadhi sungora to adhi gi lewni mabecho ma lewnigo gin olos gi plastic bottles kata plastic go. To ka sungara go ji neno to gipenja, tanyiso ni ma recycle ma loso go dress maberno. An kata chenro matubonge na Shali apuonjo ga ji importance marito environment. To ang'o momiyo we have to recycle the plastic bottles. E kinde ma jowadgi moko to luwo sinema kata tugo e udi, Shali kod osiepene to jachiwore mar lero alwora. Shali jachokore gi nyithindo kod rowere e senta mayudore Kogony ei kaunti ma Kisumu, kama gipuonjore e weche mag rito alwora, tije chalo luong mane oya godo e tinne. An ka ananyathi mathis nahero admire trees. To nahero penjo mama nani ang'o mamiyo trees gin kae, ang'o mo gikonyowago. To nonyisa ni trees gi miwa ga oxygen, miwa ga shade. To an nahero kaka naneno yiende go kaka they were growing, and an napenjo mama na ka
anyalo chako plant trees go. To eno yeye to nodhi ong'eona seedlings. Up to now I say plant trees more than 5,000. Shali bende temo tiyo kod lony manyasani e chwalo otene mar reso alwora. Mopogore gi romo kendo puonjore gi nyithindo wetene, oganda kod migepe, Shali bende tiyo kod mbui gi sinema kaka yo makende mar chwalo nyime ber mar rito alwora. My heart bleeds in pain when I see my future burning. When chemicals in plastic are released into the water as well as the atmosphere, our beautiful fish easily becomes contaminated from the chemicals in the water. Starting a project okiot kakai wachono nikech nakai begi financial support mond project ni grow majione ni timo gimoro. Koro financial support en mana kuom parents ga toka adwa yen tadhi government to gimiya. Akwede en achiel kuom midhiero ma samoro luwogi e chenrogi mag lero alwora. Inayudo kata ka wane cleanups to ji think that we are mad people. To gima watimo ok ni wan mad, but we are trying to make our environment clean. Anyalo nyiso jo ma think ni we were rach, we work rach. Our mana make our environment more clean and sustainable. Okwayo kembe maloso mwandu mag jwala mondo kauting kendo osir chenro mag konyo e tieko midhiero mag taka mag jwala. An adwa demand bottling companies mond kakata gi sell 1,000 bottles in a period of time nyaka ginge kuma plastic bottles gontie, and after kata a month gi recover plastic bottles go mondo reduce the high rate of plastic pollution in ecosystem. And adwa request ne government mar Kenya mond giket heavy penalty ji ma diro plastics anyhowly. Shali oseyudo simbo kuom kedo ne alwora. Achieve gik mang'eny. Achieve like reaching out to many people. Miss Guning Kisumu County Ambassador 2022. Little Miss Humanity 2021. Little Miss Environment 2020. Say with the Little Miss Africa 2020. Anyalo hero nyiso jonyuol ni wamed jiwo nyithiwagi. Nyathi kata timo gimoro to wamed jiwogi. Sama nyathi this kichako puonje kothin kodongo go. Umuhimu mar yien ber kabisa. Umuhimu mar kaw plastic tiketo kamonego keti. Nyathi dongo konge kamano to bano moke wi nyathi yot mondo moki dan koduong. Ogro gi passion no. Shali Akinyi en jagni 13 kende. To sefwenyo beri to alwora e yo makare. Ogeno chwalo puonj mage ne oganda mathoth mar neno ni taka mag jwala okomedo thungo alwora kendo neno ni oganda opidho yien mabiro konyo e ngima makiny. I believe I will manage to educate my society to understand the value of our mother nature. Lweny makamae mar keto alwora bedo maler en ting' machakore kod ng'ato owuon. Ka piny owacho kod migepe mopogore bende keto okenge kod yore mopuch mar neno ni alwora obedo maler. Geno nitie ni chieng' moro alworawa biro bedo maonge taka, ahinya to mago mag jwala kata plastic mabende gin taka makocha ahinya ne alworawa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho ma Migori kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho omedo nywado pach rowere e ng'wech mar kedo kod mako iye momondo e kind rowere. Bende gigeto jiwo puonj ne rowere skunde e yore mag geng'o mako iyego. Jafwambo marwa Jojuma nigi lerno. Kaunti ma Migori achiel kuom kauntis e piny Kenya ma pod kwan rowere mathoth pod mako iye momondo. E okang' mar duoko piny mako iye momondo, kaunti ma Migori ne obiro kod yore mathoth mag spedo ka gitiyo godo
e kindiga ma 2018 nyaka 2023. Collect data from mainly from our schools on cases of where our girls have been impregnated, and we take them to court. A number have been prosecuted, and we are still pursuing other cases towards the same. We have ward advisory committees that deal with adolescent matters that includes even the parents for these young people. And the teachers are very key because they stay 90% with these young people. Jokanyo mawuok e ruego mag piny owacho kaachiel kod mago ikmok mago mag piny owacho ka otelnegi ko jakom margi Jacob Onyiego maen director e migawo mar somo e kaunti ma Migori ne obedo kod romo mar rango yorgi mar wuoth e kedo kod mako yemo mondo e kind higni 5 mokalo. Even from the reports, the cases of pregnancies have gone down because of the many players and many partners who are working with us in this program. Bringing now the issue of mental health on board because we had left it out, and more inclusion of the adolescents living with disabilities that had been left out in the current action plan. Moko kuom gigo mane gigeto chopo e kinde mar higni 5 en duoko piny mako yemo mondo e kind rawere. Lipot nowuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwa rawere mako yemo mondo koro osedok piny nyaka 19%. In terms of adolescent pregnancies, we are at 19%, which is still higher from the national level. The national level is at 16%. For example, in this county, we have a program supported by World Bank known as SECIP, Kenya Education Secondary Improvement Program. And in this area, World Bank, through the Ministry of Education, is building sanitation facilities in 98 of our primary schools. Apisa mochune gi marawere e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Lilian Njoki wach ni gisebedo ka gikawo pach rawere e chenro moro amora ma gibiro godo mar kedo kod mako yemo mondo e kind rawere. What has worked is the multi-sectoral engagement, whereby we have all the sectors coming together, as we realize it's not a health issue alone, and also having the young people with us always, because they're the ones that know their issues better, so they always advise us what they feel can work better. Kata bed ni jokanyo ge ruogo mag piny owacho kod mago ego mok mago mag piny owacho lero ne gisegoyo kenge mabeyo, giwacho ne dwaro pod nitiere mar jiwo kenge mar kedo kod mako yemo mondo e kaunti ma Migori. Yeah, contraceptives we are improving. The uptake is getting much better. For the 10 to 14, at the moment is not rising because we are advocating more on abstinence because we are giving the age-appropriate education. We have a policy guideline developed by the Ministry of Education that is specific to youths and especially our girls who may have gotten pregnant, and they are given an opportunity to go back to school through the re-entry policy, and this has worked very well. E seche mag jiwo chenro mag duoko piny mako yemo mondo bende gikono rawere ni obed kod ritruok makare mondo gigeng' gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech ma pod gin midhiero majuko rawere. George Juma, Ramogi TV, Migori. E paw tuke en riwruok matayo tuke mag ng'wech e kind jotugo manigi ng'ol mar winjo bade ma Nairobi nobago tuke mag piem e kind jotugo mawuok kaunti ma Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu kaachiel gi Nyeri e alap ma Ulinzi Complex ka giketo ikruok ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi Nairobi e dwe mar 9.